Opa kutu watikora mungiro kamana nyoko kitara mungi TV kanano kanya sayo yino choko chope chendu maro imoreka wantirika gi Belinda Phillips nyarge makala kakaja loko marwa bange buchi jopin wabrogo mbaka yobungu owich bro wulo soko dwa kene dala makisumo mano president mar bunge la wananchi Kenya mangima Nixon Owuor bunge la wananchi Madare bro bedo kodwa studio kato gyodhiambo jiro jakednera techo ganda bro bedo kodwa studio ka endi bende mondo wapima nani to igni adek bang jatend piny Kenya William Ruto ka oloch ngima oselokore yo maber kose yo marach obro wuoyo wach mar nengo mar ngima obro wuoyo wach mar thieth obro wuoyo wach mar udi manengo gi oyueyo obro wuoyo wach mar mibadhi gi weche mang'eny mantiere kanyo imbe dwa winjo pachi 2-3-6-0 eka kinyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Tunahitaji kuwa na freedom of movement. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation. Familia mar okil Kyalo Mbobu yuago ratiro ewi nek mare kinde mobila to yango ni gisechaka pedha. Where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and the 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. EACC koro yuak ni apis jomin bura thiro buche mibadhi ka igni 2 kwayo sechwal mar wito buche 18. Aneno ka gin gik mar joma jo pesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo od $1 million. Naluoko mna ng'ato kata lewni kata sende yakayudu kaka nyalo chiemo. Kabine nani? Ang'e tweyo binding manakia. Anyalo rogo smith. Igni 3 bang'e gedo marudi manengo gi oyueyo osebedo nade e sirikand William Ruto. Obila koro chako timo nonro ayanga ewi nek mar okil Kyalo Mbobu manotimore odhiambo manyoro e apaya ma Magadi bang' chiele kod magina kod jonjore kanowuok e tich. Obila sani koro luwo machiegni tipo mar wang' dede kata CCTV mayudore apaya ma Lang'ata kod Galeria ka ikruok mar bero mar ringre ochan timo odiechieng' makiny. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Seche 24 bang' nek makoch mar okil Kyalo Mbobu chenro mag wuotho duogo kare apaya ma Magadi mane nek makamano timore odhiambo manyoro. Nek ma joneno wacho ni otim kod jonjore moko 2 mane ochielo kino kod lisasi nyadi 5 kendo bang'e chikore apiko mane ochung' karito kendo gilal miru. Limbe marwa e kar masirano nyiso kethruok manobedo e kinde mane monj makamano neno kendo weyo kamoko kuom mtokni oyudo kethruok karanyisi mag kama masira otimore ma oket kod obila bende odong' karanyisi mar pek mar nek ma otimore ka odhiambo manyoro. Janeno mane nitiere machiegni lero kaka nyotimore. Wajamaa wawili wakakuja wakasema unafanya shughuli huku lakini kuna msee amegongwa risasi huko mbele. So kwenda kuangalia nikapata ni jamaa aliuliwa. Aligongwa risasi. Na hiyo time kulikuwa na jam hiyo time kitu kama 30 seconds ina move. Joneno mane nitiere bathapayani wacho ni nek makama otimore kinde mane nitiere dhugruok mar geche apayani ikind saa 11:30 nyaka saa 11:40 mar odhiambo. E chal mar apaya mane ochielie kod magina okil Kyalo Mbobu odhiambo manyoro kod jonjore mane okawo ngimane kanyo apaya ma odich kendo onge ranyisi moro amora mar wang' dede manyalo konyo fwenyo gino mane otimore ka. Jawache lo okwach kich John Marete oboke makende mochwalo ne ute fwambo owacho ni okwach kich osechako timo nonro matut ewi nek mar okil Kyalo Mbobu bang' choko neno duto magiyudo kama nek makamano timore e otieno manyoro. Moko kuom ranyisi ma obila geto luwo machiegni oting'o tipo mar wang' dede mayudore apaya ma Lang'ata ahinya to mano mayudore rangach mar kar rito le ma Lang'ata, wang' dede mar apaya maduong' ma Lang'ata kochimo chuny boma ma Nairobi mamako tipo mag geche duto makalo apaya ni kaachiel kod wang' dede mayudore kar wilruok geche mar apaya ni but Galeria madhi konyo e temo fwenyo jogo mane luwo okil Kyalo Mbobu kowuok e chuny boma ma Nairobi kinde machuo kende kapok okawo ngimane oko e apaya ma Magadi. Nyaka sani obila osechoko neno moting'o poklo 3 mag lisasi manolwar kama nek makamano timore ikind ranyisi mamoko kendo joneno 4 bende osendiko dhogi e tesend obila.
Mtoka mane okil Kyalo Mbobu riembo odhiambo manyoro oyua kod obila kendo kel nyaka e tesend obila ma Nairobi area kama okwach kich dhi e nyime kotimo ne nonro matut mar medo choko ranyisi mag nyirni mag DNA mabiro konyo e fwenyo achije manotimo nik makamano. Ringre okil Kyalo Mbobu ochwal nyaka e kar kano ringre mali kama chenro dhi e nyime mar timo ne ringre mare bero odiochieng' makiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Koro tok nek mar okil Kyalo Mbobu apaya ma Magadi odhiambo manyoro, familia mare koro dwaro ne piny owacho odonjre mar neno ni oyudo ratiro mare. Kaka Efi Nyakidi lero nwa riwruogo okinde pacho ka LSK kod mano mar okinde madongo okwedo tim makoch manotimoreno. Ma gwenge ma Manyien sub-county mamuka e county Mamakweni. Gwenge gi e dalagi okil Kyalo Mbobu manyochiel gi magina odhiambo manyoro e apaya ma Magadi Road boma ma Nairobi. Owadgi Mbobu maluwe mano James Kaluki olero ni nek mar owadgi en gino mapodo mako gi kod buok man ni kuom higni 37 mosetiyo kaka okil. Ne en jal manohero tije. Kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri, na yetu ni kuappeal kwa serikali hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe, kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. Ei ote margi, riwruogo kinde pachoka LSK okwedo nek makamano kagiwacho ni nek makamano chalo mano chan. Wirani okinde osebedo kigeto kaluwore gi tich magitimo. Jatend LSK Faith Odhiambo bende omedo ni kido mar lweny kaka mano mageto kinde. Thiro kenge machiwo ratiro mani nitie dwaro mabedo gi aluora matich maonge donjruok mora mora. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation. Without fear, we don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us, particularly when we are doing sensitive cases or we are involved in our professional work. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa na hao wahuni watiwa baroni na hiyo jambo la ina hiyo likomeshwe. Kwa machielo, riwruogo kinde madongo kata senior council bar owachei ote margi ni obila nyaka makachije motimo kamano ni mano hiyo mabad migao madoho biro bedo kodie. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi bende oro ote mekgi makuyo kaka yor chungi achiel gi familia. Mbobu mosetiyo kaka okil kuom thuolo malach ne en japuonj mar weche chike mbalariany ma Nairobi. Bende nosetiyo kaka jakom mar Political Parties Dispute Tribunal. Dwaro mar familia Mbobu koro en mondo piny owacho odonjre bar neno ni ratiro yudore kendo chich manyotimo tim makochno omaki. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC onyiso od bura mar Senate ni jamin buche madongo osewito oko buche mag mibadhi maromo 18 chakre higa mar 2023 nyaka sani. Jatatije mar EACC Ahmed Mohamud ywak ne apis jamin buche maduong' ni osiko wito mana oko buche makamago ka giwacho ni onge neno maromo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka sirikal tiyo gi omena mag jopiny CPAC, duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC oseyo jamin buche maduong' Patrick Ingonga kuom bedo hinga maduong' e chenro magi mar kedo gi mibadhi e counties. Go sometimes to the point of getting to court and then it doesn't succeed. It is not something that we are happy about, and sometimes our own investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit because nobody wants to work. Jata tije maduong' mar EACC Ahmed Mahmoud wacho ni chakre higa mar 2023 Ingonga osewito oko buche mag mibadhi 18 motenore kod telo mag counties ewi mano ma owacho ni onge neno moromo. From 2013 to 2016, there were no cases that were withdrawn. Then, where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. Some of these, especially in big corruption,
a lot of money is spent in the investigative process. Some of them go across borders, and our teams have to go to other countries to collect evidence, and even the ones that are local. So you find that we spend quite a significant amount of money to investigate a case. And when it doesn't come through, it is a discouragement, but it is also a loss of resources. Jokanyo ma komiti no onyiso luoro magi ni ywarruok ma piny e kind EACC kod apis jominwach nyalo duoko piny lweny mar kedo gi mibadhi e pacho kae. Jakom EACC Dr. David Oginde korka kore to neno ni yo maber mar goyo jektenu mar kedo gi mibadhi e pacho kae en miyo EACC teko mar donyo ne jomibadhi e doho kar weyo teko makamano e lwet apis jomin buche. If we sweep these things under the carpet, Chairman, we will not be assisting the country. We will not be assisting the country. So we need to, from where you are sitting, when you tell us you are not consulted, it seems there is a disconnect between the EACC and the DPP, and we need to fix it for the benefit of the people we serve, the Kenyans. There is no concurrence before withdrawal of the cases. So you need to tell us, and Senator Okongo Mugeni, with the benefit of hindsight, has indicated that if EACC needs to be given powers to prosecute so that the effectiveness on the fight against corruption can be achieved, so be it. Chair, we have said before that it would be good for us if we take our cases all the way through to court. Civil cases, as has been mentioned by the CEO, the law allows us to take our cases all the way through. Dr. Oginde otemo wiromo mang'we ng'ar usiepe kindgi kod apis jominwach kata odoko ni gisebedo kok gimodhore pi kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar thieth Edan Duale oyango ni giloso chenro mar chako chulo gope mag yedhe ne KEMSA kowuok kuom agulu mar SHA dwe ka dwe kapok gichwalo omenda mar SHA ne ute thieth e counties. Duale mane twak kod jofwambo mag Ramogi TV okoni ni chenro no dhi reso duol makeyo gige thieth e pacho ka miluongo ni KEMSA e lwet counties madeko kod chudo mag gowi mag yedhe kod gige thieth. Judith Omondi lerono wachni. E wang'o nyango wawuotho e chuny boma ma Nairobi warango ute thieth matindo chakre rang'iny mar dispensary gi paro mar neno kaka thieth manono ne jotuo mag SHA e bwo chenro mar Primary Healthcare Fund dhi. Kware dispensary watwa kod Dr. George Gatama ma en apisa mar thieth e sub-county ni. George koni agulu mar Primary Healthcare kopogore kod konyo jopiny e thieth manono osejiwo dongruok mag kar thieth makware. Through the FIF Act, we're able to ring fence our collection. We're able to improve the facility in terms of upgrades, beautification. We're able to solve human resource for health issues. We're able to employ nurses and even one nutritionist to cater for the large community. This is quite a busy facility. Each and every day we see more than 500 clients coming here. Ute thieth matindo gi e chenro manyien mar thieth ne oket chik mondo or pesa gi e bengi mekgi ma ok okalo e lwet county. Chenro magikoni osekonyogi e kwan mar jokenya ma ok tin ne milion 26 ma osendikore kod okumba mar thieth mar SHA. Milion 4.1 oseyudo thieth manono e rang'iny mar Primary Healthcare Fund. Ma kaka iyango kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Facilities, both mainly public, let me speak for public, dispensaries, health centers, all of them now they get their reimbursement directly to the facility. They don't go through the county treasury or county revenue account. Duale bende oyango ni gisechako twak kod counties mondo mi gichak chulo gope mag counties mag gige thieth ne KEMSA ka owuok e agulu mar SHA mondo duok piny gope mag counties leogo gino ma okoni oseduoko duol mar KEMSA piny. When SHA is reimbursing those facilities, they will cut the amount which was for the drugs supplied by KEMSA, so that we don't get a lot of into pending bill issue. So a lot of reforms is taking place now in KEMSA. We are also going to do a lot of reforms with the Pharmacy and Poison Board. We are making sure that there's something called in the system track and trace, so that the drug you are given in the chemist, number one, it must be dispensed by a qualified pharmacist. Magibiro e kinde ma pod migawo mar thieth pod yware kod tend counties e weche ma opogore kama oriwo gope mag SHA maromo bilion 6. Judith Omondi, Ramogi TV.
Higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kaw telo, paro osebedo mopogore opogore wi chenro mar gero ute ma nengogi oyueyo. Moko kuom jopiny ywak ewi omenda ming'ado ne chenrono, kako machielo jogo moseyudo thuolo mag tije chenrono to pamo kendo ni kod mor mar yuto ma pile ka pile. Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. Chenro mar gero ute manengogi yot e kaunti ma Kisumu, mana kaka e kauntis mamoko, dhi nyime ka miche gi miche mag oganda yudo nweng'o margi kowuok e tijni. E sama jouso bende yudo jonyiewo mathoth, ne moko kuom oganda mathoth, chenro ni osekelo negi lokruok mokalo e ngimagi. Ka en achiel kuom mago ma sirikand William Ruto oketo e maino nyaka ne odonje telo higni adek mokalo. Naluoko mna ng'ato kata lewni kata sende yakayud kaka nyalo chiemo. Okelo lokruok ngimana, ikit ngimana an awuon. Nikech sani kapinenani ang'e tweyo binding mana akia. Anyalo rogo smith wayudo kaka anyalo konyore. Nyithindwa be sani gonyo kwa winj kwa ahinya mani igweng kata mani estate. Kane pok nabiro ka wach ni e juma nanyalo yudo $2,000 ma ndalo modongo tayudo ka ok adhiga tich. Then kane wabiri affordable ka e juma yudo ka ng'ama fundi oyudo $8,400 to ng'ama jalwedo ma waluongo ni helper yudo $4,000. Jatend jotije e kar gedo ni wacho ni ji 2,000 indiko kae pile ka pile ka thothgi gin joma wuok e alwora ni. Affordable housing kae wa employee ji 1,500 to 2,000 people. After project niko rumo, yudo ni ng'ato donjo kaka casual, odhi wuok kaka fundi, onyalo dhi tiyo kama chielo. Ineno, matiende ni owuok gi gimoro e lwete. Kae bende kulingana gi kaka wakawo ji onge ubaguzi. Wakawo ji in terms of gender based, wan gi ladies be, wan gi gents be. Gimano serikal ogolo kulingana gi His Excellency William Ruto kaka nawacho chane odhi enroll gi miluongo ni internship program ma joma e skul ma ng'ala mopogore opogore gibiro bedo incorporated in this project ma gibiro tiyo. Jouso bende yango kaka en chenro masani miyo ohandgi metni. That time nodo kaonge income malongo mar chako tich. Asko nochuna mondo adonje mjengo mondi eka yudo stock mar chako tich. Anyacho sekonyo nikech omiya bedo gi promotion kata ngimana. Apaka ne wantie stage kuone ng'eny kabisa. To pod process ma Ruto kelo ni oduoko nyaka kuo chien. Kata obedo ni kasea kata chaka dhi kuma nanti watorego tano kanwengo man kani malo moloyo mwane mwanengo makucha. Ing'e ni kuom ohala duto te gimiluongo ni money flow e gima duong' ahinya kuom ohala. Kinyalo bedo gi gimoro to dhi odhi tikawo profit, dhi tikawo profit. Mano kende gima sepoya ahinya kuom ka. Kata kamano, moko kuom oganda to pod nigi to kuom chenro ni ka giwacho ni nengo ute migerogi oyombo jopiny manwengo gi ni piny. Affordable housing mang'isore ni ng'at mane chulo $5,000 kore duoko ne $5,000 to nyalo chulo $2,000 kata $2,500. To mogero kacha ka aneno ka gin gik mar joma jopesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo $1,200,000. An wach affordable houses ni ok mora nikech ing'ado osuru moko ng'isi ni ng'adi adi to promise ma omi be minyadak e odno be ok wang'e ni in go 100%. E chakruok nyaka tinende ng'uro osebedo makagi kacha e wi osuru ma sirikal ng'ado ne gero ute manengogi yot. Mak mana ni jogo ma usodo ber machiel kachiel kokalo thuolo mag tije ma chenro ni oyawo to pod duoko erokamano higni adek bang'e ka gitero lemb geno ni obiro medo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi yo moro machuo kudogo bang' daka matin taneno ka ote maru osedonjo ka NDA ma NDA wacho ni atimo mos ne nera Meja Anyango Molo kuom lal mar nyamin mare Frida Otieno kendo min japuonj Eric Obura. On behalf of Nyakach Elders wakwayo kwe makende ka kiny wakowo min japuonj dala mar Kasaye Thudi Buoro ma Ogai Philip Ochieng mar Jemo Nyakach and the youngest Ogai in Africa. Wambo oro mos marwa kendo watimo mos ahinya ne familia no. Erokamano Ogai kuom ote mioro no. Waneno wachielo ka endi bende makamu ka ni Kisumu kanyo. Makamu no dhira kata ni lal kanya neno ka koro ote mari osedonjo ka. Wacho ni mos na jaod bura manyien ma Ugunja Moses Omondi ma de kawo kar intellectual Opiyo Wandayi waziri wa kawi. Erokamano ahinya makamu
Machielo bende nitiere ka Ramogi TV ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo oimore waneno news Kabondo kae kaka ler kendo wan kod jotelo madongo dongo kamoting'o moluor gavana Nyarwang'aya kod mheshimiwa Jessica Otieno mawuok Kabondo Misambi. Wan kaka jo boda boda wamor kod support mane wayudo mar okumba mar thieth kowuok kuom jatelo George Ogutu Osman. Wamor ahinya. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Aneno machielo ka maendi Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima. Wamor kwaneno ni ba sani an CBD Kondele ka endi aneni mos na babana Samuel Aoko kani miguye Kobura Ward. Kamana ahinya Collins Obuon. Parentiere kendo machielo ka endi Ozum Peter wacho ni Ramogi TV nenore maler Migori County ka Luanda Konyango Center. Gima ne apenjo en ni nek mar bunde ni koro dwa bedo mathoth sana to jo nek golo bunde go kanye. Kenya samoro piny tek koro laka kani katito kanyo. Erokamana wacho ni neno Ramogi TV. Erokamana ahinya kuom oro na ote mari. An Musa Orure wacho ni kuo onore aluora mar Okiki Amayo. Erokamana ahinya Musa. Eno machielo kendo kandi wacho ni Ramogi TV mbi jama Banada nyuomi wuoda wendo awinji maber kan kod Devina anyuomi. Eno kama chielo bende wacho ni Ramogi maendi Brandi kawuok Homa Bay anenu maler ahinya. Erokamana ahinya. Waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ne en chuny benga endalone kendo wende nene kelo mor mit gilo e chuny johera mag thumbene. Kona nyola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon kido mar oyuma moro ma ji kwakore to ji wacho oyuma to ka to ji yudre e yore mag dwanyruok yom kacha. Kata kamano e toku mani misigo mapek ne rite. Naromo gi tuo mar mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo ya. To mana kaka e muma, Saulo noyudo lokruok mobedo Paulo. Oyier Simba J ne oyudo nying manyien mar brother Haron Peter Oyier Simba J Mowar. Ma tok yudo lokruok mar chuny kendo nyuol manyien. Wan joneno ma kage nyinge mag duong' mag pinyni to da luongora ni jayalo to ok adwa miyora nyinge no nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Tich abich ni e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV kochakore saa 2 okinyi kendo wan ngeso saa 5 onyango kitae gi Solomon Atito Kafaya Kickbye.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bang' riwruok mar MCAs ma Wakeini e od bura ma Siaya chwalo paro mar chik mageto rito mond liete kendo resogi e lwet jogo mosebedo ka rocho ratichgi e yore kaka chunogi gi luwo chike machon matayo yore mag ter rito mwandu e kind chike mamoko mag oganda luo. Paro mar chikno koro chiko rang'eny mar choko pach oganda motelo ne chwale e od bura ma Siaya kendo kete tim. MCA ma South East Alego Mercedes Madowo manochwalo paro mar chikno wacho ni mond liete pacho ka endie kale akwede modhuro kendo kinde koro osechopo ma chike machon mag oganda luo ok owinjore chungo mond liete. Koro gik madongo mani chikno en mokwongo tamruok ni chike gi kik chun go mine mana ng'ama dwaro gi owuon lakini chik mar customs and traditions mag joluo kik lor mama miyo kik obed gi duol. Number 1 golo chike mama tinde idwan mondo gol. Mar ariyo en loso committees a sub county ka sub county matijgi en rango weche mount liete kod nyithi kiye. Mar adek ni chik no kwayo governor ni governor mondo ket office makende iluongo directorate mar widows and orphans man kod funds en office makende ma tich motiyo en mana rango weche mag modliete gi nyithi kiye gik machando gi to moloyo weche puonji empowerment. Riwruoge mag saga mag jopur maromo 31 e kaunti ma Migori oyudo omenda maromo siling milion 37.4 mar siro pur mar nyanya, rabolo, pidho dho chak, gwen kod pith mar kich e bwo chenro mong'ere kaka National Agriculture Value Chain Development Project ma isiro kod bengi mar piny mangima kata World Bank. E chenro ni ma isiro kod bengi mar piny mangima kaunti kod piny owacho ma kaunti ma Migori mageto riwruogo mag saga mag jopur 31 e kaunti ma Migori. Bengi mar piny mangima kawo kalo kuom chenrono motis kaka National Agricultural Value Chain Development Project kata NAFCDP chiwo omenda e kind Ghana 700 kaachiel kod milion 1 riwruogo mag saga e kaunti ma Migori. Chenro ni geto jopur mag nyanya, mag rabolo, jopith mar kich, pith mag gweno kaachiel kod dhok chak. Gavana ma Migori Ochilako ne otelo e chenro mar chiwo omenda riwruoge mag saga e gwego mag Chenato e sub-county ma Kuria East. Sisi kama viongozi tukifanya kwa pamoja si inatusaidia sisi zote. Yes. Mimi kama gavana nimeamua nitashirikana na nitashikana mkono na viongozi wote ili wale wametuajiri wapate faida, wapate huduma ile inawatosha na inawafaa. Riwruoge mag saga ma oyudo omenda ni dhi tiyo kode e jolo pur mar nyanya, mano mar rabolo, kaachiel kod pith mar kich, mar gwen, kaachiel kod dhok chak. Kulikuwa na changamoto hizo kwa sababu tungepata kikundi ambacho kinaweza kikafuga nyuki na kikavuna asali nyingi, lakini sehemu ya kuuza haipo. Lakini kwa kuwa sasa wameleta FPOs, wale wakivuna tu moja kwa moja ni kwa FPO. Jopur ma oyudo omenda wani kinde mokalo gisebedo kod pek mokalo e yudo omenda maginyalo tiyo godo e ting'o malo pur kaachiel kod pith jamni. Kwenye kikundi chetu tunafuga kuku, tuna ng'ombe wa maziwa, kuna nyuki, kuna nyanya na kuna ndizi. Mfano kama siku hii ya leo kuna pesa inaenda kuongezewa kwa sako kwa ajili ya wale ambao wamefanya savings waweze kukopa hizo pesa ili ziweze kuwasaidia na kuwainua zaidi. 40 SACCOs mwatiyo godo 35 gin SACCOs manyien to SACCOs 5 kende ema nwayudo ka nitiere. Koro 5 go wadonjo godo e memorandum of understanding kato ging'eyo ber mar project eka gimbe gidonjo. Director mar riwruogno mar NAFCDP e kaunti ma Migori Ruben Opiyo wacho pur dhi yudo omenda ni kawo riwruoge mag saga magijo kanyo magi. Saga wan kod geno ne dhi keto farmers mondo bed kanyakla kendo mondo gine ber mar bedo e kanyakla mar sako. To farmers wa otem mondo yude increase production mondo wayude
ber mar pur mwatimo kaka farmers ma area ka. Opiyo wani lek mar gima duong' en ni kod jopur koro bedo kod omenda maginyalo tiyo godo e jolo pur ma kothegi kaachiel kod pith. Ok en ni jopur ok ti maber, to en samoro jopur tiyo matek, to samoro gik ma gitiyo godo mamiyo gi mondo giyuti maber samoro tamore kaka pesa. Nyaka ne chenro mar National Agricultural Value Chain Development Project kata NAFCDP chakre kaunti ma Migori e higa mar 2013 omenda maromo $57.4 osimrogo mag saga e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ondonyo weche mag tuke ni club mar Kenya Police Bullets odonje tielo mar nus finals e tuke mag Sekafa tok loyo club mar Denden FC gonde 6-0 e alap Manyayo Stadium. Emily Moranga noloyo ne Police goal mar mokwongo e dakika mar 8 kapok Zaina na Mulimele omedo ne nyidendi ma Police gondgi mar 2. It was a good match. Denden have improved from their first match, of course, but the good thing is we were playing to either get a draw or to win, and we won it. On the flip side, we created a lot of chances. We only missed them now. It's for us to work and make sure that we create them and we get goals from them. Jing mar ariyo e piny mar Spain, tim mar Chapadimba All Stars kidieny mar yawuoyi noyudo loch maduong' tok loyo tim mar Weska, jotugo ma yawuoyi ma higni piny mar 23. All Stars noloyo Weska gonde 6-1, gonde mane ologi jotugo Brian Aroko, Derek Okech, Dennis Okumu, Felix Munguti e kinde moko ma Nicolas Lopez noyudo ne Weska gol mar yweyo pi wang'. Otieno ma kawuono timno mabiro bedo e piny mar Spain kuom juma achiel biro limo kuonde tiegruok opira mani Spain. Ilikuwa mambo ya transaction na passing, pia finishing tumefanya kidogo. Game imekuwa poa, nimeenjoy kimimi. Juu tuseme tumwashindia na pace. Juu pace yetu iko juu sana kuliko, although finishing ndo imekuwa poa. The things that I think that they need to still improve in, and we're going to work on that, is the finishing part, because they have a lot of actions where they could score, and the score can be better. But it's okay, part of the process. It's the first game that they play here in Spain, so tomorrow we're going to have another one, and we hope that it can be always better and better. Bas wadhi yumoro machuok duogo to donje buch jopiny wendo modhialo osedonje studio ka Nixon Wuor men bunge la wananchi mama Dare ni kodwa studio ka Odhiambo Jero jakene ratich oganda bende osedonje studio ka taneno ko Gungu Wich president mar bunge la wananchi bende osedonje studio ma Kisumo. Wadhi go mbaka ni telo mar jatend piny Kenya William Ruto kuom higni 3 mokalo osebedo nade yore mang'eny, yore mag nengo mar ngima, yore mar thieth, yore mar udi, yore mag mibadhi nyaka ratiro mar oganda bende. Mane mbaka mwadhi go bang' dakika matin ikidhi mabor ahinya. Iseyudo nyudo nikelo nyako chia jolokore neje lungani sandi nango nyako chia mimi giere konde jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kadhano Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story.
and at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake, and your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lo, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od jower duto te. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti. En aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Erokamano, wachaka ni buch jopiny wendo modhialo sedonje studio kaendi Nixon Owuor bunge la wananchi Mathare ni ka. Erokamano kuom wasechegi. Odhiambo jiro bende osedonjo kaendi jakene ratich oganda. Erokamano ahinya kuom wasechegi. To gi Obungu Owich bunge la wananchi president Kenya mangima ni kodwa kidala ma Kisumu. Erokamano ahinya. Wachaka ni kod Obungu Owich igni 3 mosekalo. Ineno ka jatend piny Kenya William Ruto osetiyo nade. Osetiyo maber koso marach. Mokwongo yaka uchulo makende mondo miamos oganda jokanyanam kamoro moro magintiere to moloyo jo Kisumu County, jo Migori, jo Siaya, jo Homa Bay, jo Kenya kwa jumla kuma bende wasebedo kwago mbaka weche mag bunge la wananchi.
odiochieng' ma kawuono ago erokamano ne Nyasaye momiyo wateko mondo mi wawuo kod jo Kenya. Yiena mondo awachi ni thuolo ma wayudo kawuono mondo wawuo gi jopiny en thuolo mamiyowa ratiro mar engage jopiny on factual basis. Gima duong' kabisa adwa pogo tend ker e yore ariyo. Adwa poge on economic, adwa chaka poge kende on political. Yiena mondo achaki on political basis. On political basis, Ker William Samoei Ruto osetayo piny e yo mowinjore nikech kwa wuoye political nyiso ni mano e ratiro momiye godo sword mori manyiso ni en jatelo mar piny Kenya. Tich maduong' kabisa mimiyo president en ni koseting'o muma to wacho ni obro protect the interest of the people mar jo Kenya. Omiyo mano en gima neno ni osetemo timo kata bedo ni pok osechopo to the 100%. Osetemo nikech komno nigi challenges mang'eny kabisa, but oseriwo jo Kenya nikech komno en kom a symbol of unity. Osetemo kelo jo Kenya kawuok kuonde mopogore opogore moloyo to duto jogo manogone ombulu gi jogo mane ok ogone ombulu, nikech iyudo ni gisani endi etende oparo jo oganda mopogore opogore ma okelo kanyakla mokelo e sirikal moloyo to oganda mar Luo wagone erokamano kabisa nikech oparo yawuot Luo motegno ma bende oomo e sirikal mondo okonyi in the name of experts. Mane kama paro godo moluor Opiyo Wandayi makoro chung' ne weche mag stima kendo tiyo ne jo Kenya mangima ok otini oganda Luo kende. To chako aparo Attorney General ma advice on weche mag chike momiyo oganda mar Luo to tiyo ne jo Kenya duto te, ma en achiel kuom mama ma otegno kabisa miluongo ni Mama Oduor. To chako paro kendo moluor Mbadi to chung' ne weche mag pesa. Magi duto te gin historia mapok wabedo godo kaka oganda maluo. To kata mako kom mar interior ma moluor Raymond Omolo mako en gimno en nyadhi maduong' ahinya kabisa madawach ni Ker otimonwa kaka oganda mar Luo kata bedo ni ok omiye percentage maduong' kabisa e ombulu. So in terms of the political structure aneno ka otimo gimiluongo ni inclusivity. Otemo kelo gendini duto te machiegni mondo obed e sirikal kata ka nitiere moko mayuak ni gionge sirikal, but waneno ka the bigger percentage magoyo koko gin mana jogo mane feel ne gin giwegi e mondo obed ni gichiem to oganda mamoko konego obed ni chiemo. Kadok e weche mag economy, adwa na wachi ni e wach mar economy unyalo paro maber ni ana wuono bungo wich ma kawuono antiere kani. Ane mana chung' ne migao maduong' kabisa mane timo ng'anyo e piny Kenya ka maniluongo ni Sufuria Revolution Movement. Agenda maduong' mane wadhiro at that time ne wadhiro high cost of living, nikech ne wafeel ni nengo mag basic items kata basic commodities, chiemo ma watiyo godo e mier odiochieng' kodiochieng' nengo gi ne ni malo. En adier ni seche mane Ker William Samoei Ruto kawo telo kuom ma osewuok e loch milongo ni Uhuru Muigai Kenyatta, nengo mag modhi mag tedo e udi ne ni malo kabisa, nengo mag mogo ne ni malo kabisa, nengo mag sukari ne ni malo kabisa. To nyaka samo wuoyo kodi niendi in terms of agriculture Ker osetemo kabisa kendo food production nitiere malo nikech ne oyudo ka nengo mar fertilizer ne ni malo from 7,500 to reduce to 2,500 mamano increase the food production. Kawadhi e weche mag sukari aneno ka Ker bende no fight matek kabisa e weche mag sukari ma mokwongo kabisa ochulo gope mane nitiere mane o adapt to a tune of 1.7 billion mano ne nengo maduong' kabisa kendo ne areas maduong' mane chando jopur. Ochako make sure ni to yore mag pur ni endi onyalo ng'inje maromo nadi mondo mi okony godo jo Kenya. Mane kama okele nengo mar fertilizer mogore godo pincha, mane kama make sure ni farmers duto te inyalo chul pesa gi gigope mane gin godo chien kucha to ng'iyo ni to jopur mag niang' dieki welfare gi nyalo bedo nadi. Magi duto te waneno ka ntiere. Waneno ka nyaka increase in cane production bendo chako biro malo because of that. So in terms of agriculture ananeno ni osetemo kabisa kendo sani endi high cost of living chande odok chien kendo nengo chiemo ma watiyo godo e udi odiochieng' kodiochieng'. Sukari mane ne en gimoro 230 by the time mane Ker ne loch kawuono en 100 to kod 10 kata 100 depending gi kama inyiewe godo. Salad nengo ne odok piny kaluwore bende gi sirikal mantiere gi sani, and waneno ka gigi duto te osebedo ka konyo nyaka nengo mag mogo mane ne oseidho malo kabisa. Kawuono koro sufuria wanyalo keto kando, emomiyo sufuria movement chakoro na disband because there is no need mar goyo koko kar wako sufuria wiya to gik mane wang'anyo ne oselosi. Omiyo aneno ka poge kamano to nitiere gik mang'eny ma pod adhi discuss mbele kanyalo wege kanyo.
wach mar economy. Wadhi duogo iri mondo wadhi mbele gi weche moko. Winjore ni Nixon wacho nang'o e studio ka. Nixon inene nang'o e telo mar jatend piny Kenya William Ruto osebedo nade higni adek gi kaka kata kod mulo mana wach political gi economy ma obungo wicho mulo sani. Trevor, mokwongo agoyo erokamano ne Nyasaye mar mondo miwa chopi e studio mar Ramogi mondo wawuog ogandawa. Maduong' moloyo tago erokamano bende Raila ma jaduong'wa motayowa nyaka koro wagik e Ramogi kawuono. Obungu beto wacho weche mang thoth kabisa. To kendo chal mana ni ne wasebedo gobungu e bura ma gik ma owacho go te ema ni e wiya ka an bende. Ker William Ruto en dhano mana kaka dhano machielo. To nitiere seche ma inyalo dhi malo tidok piny kaka ngima mar dhano. To William osetemo e higni adek mosebede loch. King'iyo food production mana kaka obungo wacho, at least sani ng'iyo wan kaka jomoko somo economy, an ok asomo economy, lakini wan gik moko ngima mar piny wang'iye e supermarket. Kidhi e supermarket tiyudo ka bech mogo dok piny nikech ka ker manoweyo loch nowe mogo ka en e 260. To wan wang'iye literally mana kamano ni koduogo nyaka 150 nyaka 130 mano ngima ogonyore. Sukari oseduogo piny, mo duogo piny. Wan mane kaka wang'iyo uchumi mar piny nikech wan ok wasomo gi mondo wanon gi into percentage. Winjo. Koro ker osetema ahinya. To maduong' moloyo momiyo koro sani anyalo pako wuoyini. Wan kaka oganda maluo nok wamiye kura. To sekedonwa manyaka ne chwe pinyni. Jatend jolweny pok nwabedogo. Kata bed mana ni tho nokawe, wuoyini nomiyowa jatend jolweny. Ma kata sani kaka wuoyo, akwa nochako odol gigi mondo chako duognwa mana wuodwa moro e tend lweny. Ne kako miyo mbadi wuoy malich miwuoro ma akia ni en osomo economy kura. Nyaka nosom budget an pok awinjo ng'ama ng'ur. Mano luo ne Opiyo Wandayi. Okawo nyaka atandi gini okete budget. At least sani king'iyo compare gi ker manosebede cha kata manosebedego pok wayudo positions machalo kamano. To king'iyo piny luo nitiere dongruok kwa weyo cheo momiyo jowa ogandawa. Attorney General miyo ja sani eka no onjo kom nyaka ne chwe piny mar Kenya ka mano nyaluo. Koro kata bed mana ni richo moko nyalo bede kech en dhano, richo moko nyalo bede tok nyal bedo mang'eny saidi maloyo ker manosebede ka. Winjo. Mano odhiambo ini nene nang'o? Jatend piny Kenya osetiyo marom nade? Osetiyo maber koso marach? Erokamano, akawo thuolo ni mar goyo ni Nyasaye erokamano, kendo agoyo ni oganda wa luo erokamano kuom kawo thuolo gi mondo giwinj twakni. To arwako bende osiepena ma watwak godo kae. Mokwongo awacho ni adier makende en ni President William Ruto pok otimo kaka jo oganda ma jo Kenya notarajia. Nwach nitie weche manene William Ruto ohoyogo jopiny. Nitie weche manokwechogo kotimo campaign mameke. Masani osiepena gik nyal lose. Nwach giniluongo ni legacy politicians. Ng'en legacy politician opako mana gima tieno mondo oyude gimoro ndhum. Lakini king'iyo adier mar wach en ni President William Ruto ok nonyuole kod ko mar president. Nowuotho kuom oganda ma bende chieng' mano oyango manifesto ma mare nowacho ni oloso kod over 80,000 experts kokawo pachgi. Owacho ni odhi in all the counties kouso sera mameke. To sera manouso ka
mwonyalo ng'iyo to wawacho ni bang' notimo kisera mamare mar ombulu kowacho 1 2 3 bi jopiny nomiyo ombulu ama bang' mare yudo ofis bende weche ka osetimo kose pok otimo. Kwa mfano ker nowacho ni komiye ombulu to weche mege nek mitimo kod jogo miluongo ni uniformed officers, dho kizungu wacho ni extrajudicial killings ama enforced disappearance, teko dhano nyara, polise tieko risase marach gi bunde marach, ilamacho timiyo jwang' chande. Nowacho ni en kokawo loch okani winj wachno. Koro legacy politicians man kae ok gimiwa pachgi wachno. Ker nochako wacho ndalo mane en deputy president, owacho ni sirikand Uhuru Kenyatta medo osuru okinyi gotieno, osuru okinyi gotieno, to gimitimo to kone. Owacho ni en kodonjo onge osuru mobro medo kendo bro mbeko weche mege usuru, to usuru mochoko bende nowacho weche ariyo bro loko ngima jopiny, to bro nonane wach mar debt mowacho ni Uhuru ncha chulo ga chula to jiskani en mane. Aya Ruto ncho ka otelo usuru medo bi Gen Z mogolo ne wang' Gen Z makoro ungsena pana kore dhi marach nyaka rodhi mano usuru maruto medowa. Kendo usuru mok medo ni tiwacho iwinjo ni pod ochulo mana gope mwakia. Ipenje ni yawa ni wacho ni gope gi bro nono bing'ewe gope gi bi wang'en enadi mache ma pod otimo. Iweche meg economy be nowacho wach moro ma very important. Awinjo ka legacy politicians loso about weche meg mogo modok mogo gu pur, waloso about pur. Tanadwa kura kawo examples ariyo kende. Ruto coaching akenjo gineni manifesto ne giwinjo manifesto mar Ruto. Ing'ene manifesto mar Ruto joma nene owinje ni luonge ni plan medok ne giwinjo. Manifesto mar Ruto ni luonge ni plan. Yani notemo wacho ni Uhuru ne hubaga itelo. En makore kod yo mabro golo Kenya e tagrok magintie nyaka kama idwaro gi ne luongo the plan. Kuru wano sabot weche meg pur. Tadwa wanana kili duond Ruto. No wacho kod wach, noloso wach mar pamba. To kod piende dhok. Ama pien mama okile. Kapok adhi skar ma gitemo loso ni. No wacho ni Kenya nigi luasi maber mar pidho pamba. Kendo pamba ne kopidhe to dhi konyo weche mege industry ma Kenya. Bo wacho ni pamba ni odwa keto mise kendo se loso kod economists. Bo se miye utaratibu kaka inyalo pidh pamba mabe donge to luwo Nyanza nwach humidity man kocha. To wacho ni idwa ger kambe mabro loko pamba mondo bed gora ama law. Kendo wacho ni kambe go ibro losi ma oganda Kenya ok bi nyolewni ma okuoko. Wapenjie waban kod jopako go puoyo kae. Ngisa program yoyote ma William Ruto seloso mar pidho pamba kata mna luwo Nyanza ama kutana Kisii. Mara riyo ngisa kambi yoyote mose ger ama mose chieri weche mege pamba. To no wacho example ni ncho dhi EPZ kochoko pacho ganda bo luongo Kilifi gi Mombasa. Wacho ni oloso gu jotije makil ma EPZ bongo sen jaduong material mitiyo go EPZ ka wagolo mana Asia. Material ginya los Kenya ka bono puoyo koro awuoro. To wach moro bende mar niang awinjo kilos about skar ka kae. Maybe oken japur mar niang ama maybe japur mar niang but madhola. Be ing'eyo ni Ruto dwache ni kembe mege niang ous ni private people to kik kaw chok pach wakulima. To kembe midwa usgi
gin kembe jopiny mon go beni wacho ni kopon kembe gini kod tuoche ariyo adek to wakela ne public private partnership to wakulima obed kod shares marom nadi to moko ko bedo shares marom nadi i wach mar miwa makuri loseni miwondo wani be ing'eyo ni kambe katelo war kendo wakulima pod dai sirikal pesa modhuro koro kwano sabot weche mege farming ama pur Ruto fail nyadimiya to kwalo sabot weche mege rito ratiro mar oganda dongi ng'eyo ni Ruto gore kod katiba koso king'eyo wewe winjane ni bungu wich wacho nang'o weche mikelo go odhiambo jiro bungu eduoga ne iri kanyo odhiambo jiro mulo wach mar usuru wach mar ratich oganda wach mar gope gi wach mar pur in iduoko nang'o e wachni agoero kamano adwa ni mondo mi akonyra kod ojiro mondo wachne ojiro ne en adier ni nitiere gik ma ok beyo ma samoro wasebedo ka waneno kaka jopiny to moloyo kabisa nyaka wayiere ni an mantiere kani an ok antie sirikal mar President William Samoei Ruto an awuoyo on the side mar japiny kaluwore gi gima japiny bende wacho gi neno mar japiny gi kaka en bende oneno weche maduong' kabisa mwadwa ni wawuoye yiena mondo awachne niya ka ker ne nitiere gi gimiluongo ni manifesto indike to nitiere target kata timeline mar implementation mar manifesto ok wanyalo wacho ni within higni adek ma ker osebedo godo office nonego bed ni osetimo godo everything that we must be very factual in terms of ka wa discuss that gigi gintiere gi time frame monego bed ni gibedo godo implemented godo awacho ni kabiro kaendi an ng'atno ma jopiny are looking up to e yore mag leadership omiyo okabiro ka as a sycophant of sirikal mar President William Samoei Ruto but abiro ka an kaendi gi knowledge mar gik maseneno mosetimore to a lot of the research masetimo about kaka gik moko osebedo katimore Kisumo wa kaendi e wach mar agriculture ker nobedo kodwa piny kaka delegation mar Kisumu kane wa visit State House to no okwanonwa projects mag gik modwa notimnwa kaka jo Kisumo ko prioritize on them based on the budget nikech gimoro amora nyaka tim according to the budget to nitiere weche bende mag private partnership mwadwa uwego mago bende samoro itimo gi kowuok e lwedo mag jogo ma joket mwandu mal nitiere another agreement mitimo gigo kaka Kisumo waka ker no biro kamo yawo rice mill mano yawo Kibos ker kano engage wa State House no nyisowa ni oketo about a budget masani about 3 billion madhi konyo weche mag mchele sani endi wang'eyo maber ni jatelo mar Lake Basin no sechako engage jokano majonyando e wach kaka gidhi kawo mchele mondo ginyiew kuomgi mondo gine kaka mchele koro sirikal nyalo uso gi nengo to gigole kuom jopur to giuse mamano already is a plus mago gin gik manyaka wawachi wanyaka wayiere ni thothne gik moko mwapimo godo Ruto gi sani nitiere moko mowuo kawo 10 years mondo eko implement gi to be pod ok implement gi kaluwore gi kaka nonego bed watimo chien kucha kapok experts no biro e sirikal ne wan gi challenges e sirikal masani kendo ne gik moko ok dhi e yo mowinjore tok manyiew kel mbadi e sirikal nitiere rode mosebed kok tem mogeng' mag mibadhi mamano wanyalo goyo erokamano nikech experts wamanyo donje sirikal and waneno ka gik moko dhi towards the direction ma wadwaro ni mondo megidhi some way about dok chien mar sukari nyaka wayiere ni nengo mar sukari wang'eyo kuma ne nitie chien mana kaka nasewache nyaka wayiere ni nengo mar mo wang'eyo kuma ne nitie chien mana kaka ne wasewache to wadwa ojiro ma bende na commercial activists sama biro kanyo to wacho ni wan legacy politicians to wa support gima ok wang'eyo nyaka wayiere waduto wateni kamoro amora ma wantie gi sani waneno kuma piny ochiko tadwa nachaka wachi a very fundamental point sasa mitimo privatization ok tim ka ok tim gimilongo ni public participation wantiere gi members of parliament ma walk along the sugar belts magitimo gin giwegi gi discuss gini at the committee level to nyakwa yiere bende chien kucha ne wan gi gimilongo ni sugar task force report mane ne otim between governor Makakamega machon milongo ni Moluor Wycliffe Ambetsa Oparanya to governor wa Kisumu County
moluor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Magi gin governors ma ne obet piny to gi leaders duto te mawuok from the sugar belt. Magi kao public participation, magi ndiko report. Ker William Samoei Ruto tije maduong' kabisa kaka president is to implement the report mar the sugar task force. Miyo kik wawuondre gi weche moko ma ji jowacho ka gima ok otimo research. Ka ker ni kacha to weche mag extrajudicial killings nitie. Mano to is true. Wang'eyo ni nitie gik moko mane ok otimore chien kacha. Adwa ni condemn tho mar Albert, may his soul rest in eternal peace. Wadwa no wach ni gik mabe osebedo ka timore, abductions are not good in that side gi Gen Z in terms of pushing for good governance. To wacho ni ker osebedo piny manyaka sama wantiere godo ni wang'eni through Raila Amolo Odinga and the MOU man obedo signed in the broad-based government or initiate the panel of experts. Masani endi nyo osechako kaka gidwa bedo piny mondo mi discuss the compensation part of it. I'm all aware ni case no the court. We are waiting for the court to give the interpretation on the committee of the experts manyobedo created madhi ng'iyo ni justice okel the families manyobedo affected mwandu joma no lal gi joma no tho gi joma no hinyore. Magi are some of the things that we have always advocated for as an advocate of the people, as the president of the Kenya Bunge la Wananchi Caucus. Anna wuoyo gi ker kanobiro Kisumu ka e town hall meeting and nanyiso ker, and it is everywhere in the social media, you can get it even in the YouTube. Kana nyiso ker ni tije maduong' kabisa is to see to it ni protect the rights mag jopiny nikech mano en gima obedo enshrined in the constitution. Tije maduong' kabisa is to see to it ni jopiny oyudo ratich gi omiyo joma no hinyore nyaka defend kaka jogo nyalo yudo their constitutional rights. Ang'eyo ni ok en gima ber ni ng'ato nyalo tho nikech ngima ng'ato ok nyal pim gi mwandu. Ma wach ni ng'ane otho wachule milion 10 wachule kama. But we must see to it ni as a country ang'o gini mwanyalo bedo piny mondo mi wawachi. Yie nyaka wayie ni nitie mosetimore maricho to wadhi mbele kaka oganda. Pur mar pamba wan kaka jo Kisumu County. Wang'eyo ni wantiere gi kambi mar pamba mantiere Kisumu ka. We are yet to see leaders wa gin bende gi pike nikech wayiero leaders wa to represent the interest of the people. Gin ema wamiyo gi the delegated power. Leaders wa Kisumu ka we are yet to see them nigi bedo piny mondo ging'i ni to wach mar pur mar pamba inyalo time nadi in line with the government, in line with koriwore gi the government, the department mar the agriculture. Omiyo wan sama pod wantiere kani we are hopeful ni all things are getting towards the right direction. Omiyo gima nitie kanyo machando Ojiro kabisa maduong' kabisa nikech Ojiro waseringo go endara. He's a good friend of mine. Ojiro waseringo godo ka wacho godo ni gik moko dhi marach. Omiyo wach mar extrajudicial killing, we believe that things will get to the right direction kendo mano wa condemn in the strongest terms possible. Jo piny ok onego bed ni nego. Mogik matieko on that. Corruption emosehinyowa as a country. Nikech corruption emonego bed ni wageng'o corruption. But yena monda condemn kendo the Council of Governors. Tadwa condemn members of parliament mok dwar ni mondo wadhi e-government procurement. Nikech e-government procurement dwa konyowa in terms of controlling pilferages to gi pesa malal kuonde mag jopiny. To an kaka japiny adhi bedo gi ratiro nikech ka login tadhi ng'eyo ni to tenda ma idhi losna godo ndara mawuok from Mamboleo to dhina kata Miwani odhi bedo pesa di to contractor matiyo kanyo en ng'a dhi konya mondo hold the contractor matiyo kanyo accountable to dhi konya mondo mi ang'e ni to tijno dhi rumo within week period of time. Magi gik manyaka wa fight motegno mondo wanyis jowa ni wayie mondo sirikal otiye yo mowinjore. Otherwise one pod tijwa maduong' ka is not to support the government when things are getting wrong. Ours is to support the government when it is going the right direction, and when it is going the wrong direction, we criticize where necessary. Nixon, ini na nangwe wach ma odhiambo Ojiro okelo kae. Trevor. Gigi wang'iyo gi kiuchumi to wang'iyo gi kisiasa. Adieri mantie ni nitiere jok moko ka wang'iyo gi kisiasa, jok moko manorwako ker makoro nitiere loch masani ni. To ne girwako ker gajenda margi manok ajenda mar jo Kenya. Ka ng'iyo mos kisiasa to ne jogi orwako ker kane gin gajenda ne gidwaro ni mondo ubed matin
to giwuodhe e kom gi yore magipango mondo gidoge e loch, mondo gitim gik magisebedo ka gitimo maricho. To ker chal ka gima noneno gi chon, emomiyo gini nokotimore. Ma kata kedo mar ratiro mar oganda, Trevor, wan jo Kenya, to gigi osetimore over the years ka wanenogi. Sani ineno ka jomoko ywak ahinya ni gimomiyo kawo Mbadi okete jokon. Mbadi okete jokon mondo los Kenya ne jo Kenya te, nyaka ja Turkana nyaka Ugiek, ok jaluo kende. To ka Mbadi noseyudo gigi, nikech Kenya ka nitiere oganda moseng'eyo ni gin ema gin weg Kenya, ma koponi ok gin tok gin ema nyaka gibed kanyo. Koro ka ker noseneno gini gi Raila Amolo Odinga, kaeto Raila miye expert, dong gineno ka piny gonyore to kedo ne ratiro mar oganda. Trevor onge ng'ama onego bed ni nego. To ka udhiri kabisa migike nyake e korot, donge imbe kori chalo paka mogeng'ne e rum achiel manyaka ang' ichikri ewi Trevor mondo iyud konyruok mondo iwuog e ringi dhi. Nyithindo mane dwaro ratiro margi, phase 1 kane gichako, ne gin gi agenda maler kabisa ma jo Kenya te nyaka an mabedo kane ne waluwo tokgi, ne wapakogi. Lakini kane jo siasa osedonjore magikelo jo maundu mondo mi oyieng sirikal wuone mondo go piny, donge momiyo Raila odonjore mondo kony sirikal ni kik lweny bede Kenya, nikech kanogo e piny to nyaka ji ne dhi dhaw. Ma kata samo wabedo ka dikoro waonge kwe, be dikoro kwa bedo ka. Bata wacho Trevor, ang'eyo ni dhano mora mora nigi ngufu ne to gi yom mare. Nitiere kuonde ma kata an ang'eyo ni samoro pok odhi maber, ta an kama bede kane, I believe e luo, ano kata sami luonga kane, ano kawach weche jo Kenya, ana wacho weche jo luo, emomiyo kane uluonga ka, tabiro mondo awuogi dewa mandala ka, ni wuoyi ma jagot ni, nyaka nyo Raila makre kode. Adieri waseneno wuodhe modhiye e piny luo, waseneno lokruok. Sane ni uklia ne gisekelonwa igero. SGR, dong pesa osechopo ka idwa chak ger mochomo Kisumu, dhi nyake boda. Gika inago emwa wan wadwaro kako ganda maluo. An sani okang'i Kenya kaka en Kenya te. An tek ni mogo osebedo ne osedok piny ne dayo madala cha. To sukari osedok ne piny, to mo osedok piny. An gima wacho mang'eny onge Trevor, wach mantie ang'eyo nojero. Ojero kedo ne oganda okedo ne ratiro mar oganda. To seche mineno ojero bedo kane ei Siaya gi, ojero wuok Siaya, ei Siach gi ema nuclear nitie. An gweng'a, an japur mar niang' osebedi kodiwa igni gi te, to nyaka nyo Woodlang'o ni donje loch. Raila bendu tene ka, niang' koro sani osechulwa. Odiochieng' ma kawuono kane pok uluonga ka, ayudo report ni bugni mag sitima osechak kunye i awendo waku, ei sakwa kama wuoke. Koro ang'o ma kendo wan wadwaro kako ganda? Onengo wamakre kako ganda mondo waten Woodlang'o ni ka Raila otene mondo loch obed kuto. An gima dwaro ahinya Trevor, en ni Raila makre na gi wuoyini to gidhi gilosna gimoro mbele ka mondo lojni bendo biyenwa kako ganda maluo mondo kore kwa yud ber moloyo kaka waseyudo sani. Ojero iwuoyo mbere wach mar usuru ratich oganda gope gi pur. Koro wawuoyo ne wach mar thieth gi udi ma nengo gi oyueyo. Mago gik ma project mabeyo koso yo in kaka inene. Wach mar thieth mar SHA gi wach mar udi ma nengo gi oyueyo. Trevor,
gima ang'eyo ni kati bende imor kata oganda ni mor ni gimiluongo ni vigilance gidolwe nang'o nigo koguno kata neno maler emomiyo inyalo yweyo kamiyueyeno goyo kogno to goyo kogno no ok wachake wan wawegi Jaramogi Oginga chako goyo kogno chon bomiyo Kenya ores kane dhi kamarach Raila Odinga ogoyo kogno machal nadi omiyo sani koro anyalo soko Pierre Liech machange na timi bo katiba to kanga Pierre Liech noneno na kosone to katiba mise nan makojiro iyal go idoho goyo kogno no jakome mopuonjowa koro sani bende nyaka waendelea goyo kogno nwach goyo kogno ema gero piny koro shama iloseni makoro jotelo bende nyalo koro kawe points koknen golo kogno mar jogo mang'iyo gino mundu hu mundu dikoro shani kanye donge gir kwelo donge nen gimichiemogo donge kan yege hospital do kado kuti pesa bikete to ok reflect kidhi kacha bisni yath bende onge koro goyo kogno ni emariyo weche sha okneti maber nyaka jopiny mo believe iratiro mar oganda jopiny mo believe ni shuru mare nyaka tine omiyo koro sha koro chako ng'iyo luwo yudo yore koro sani beto tiyo otiyo to nyaka pod ng'iye direct wach koko ng'iye maber ing'eni sirikal yen mar jokwe gi jonek sirikal ni otel ni gi jakuo majanek to kweth mani bang'e be gin jokwe kendo jonek koro jopiny koko bet macho bogoye kogno to kata yin kenyalo ga usi tin kanyo to se usi koro wach sha jopiny morieyo ento wach sha ok ne kwal kod odhiambo jiro to ok ne kwal kod Mwangi ni kwalo kod osiepe William Ruto ema ne ko jok mondiko jodito mega sirikal ok ne kwale kod jakwath mar ariyo walo sabot wach bar corruption nwach corruption ni en gino mosehinyowa to wawacho ni William Ruto kane campaign no wacho ni pesa kata mna Uhuru kane en president to William Ruto ne jalupne no wacho ni billion di balalo diechieng kinyalo paro ariyo to Ruto kane tibo campaign no wacho nang'e ni gimodwa no kedgo en mibadhi madhano ariyo adek tajirika go to jopiny to umia sani dongi ng'eyo ni State House headquarters ma corruption kusikia to in pok ineno ka duol mar EACC kedo gi jomibadhi kata Ruto nogono pok ineno kosiemo nyaka bunge kowacho ni jobunge gi gin jomibadhi onego ng'igi maber kawuono Bishop David Oginde ne Senate kawuono kendo wacho ni gima thago gi mogik mar kedo gi mibadhi en DPP mowacho ni nitiere buche 18 ma DPP osegolo magen gikwayo ni mondo migi teko mondo gine magitero ing'e gimomiyo owacho kamano now when an institution of justice has been politicized gima do tim onge secondly kakoro won piny won emiseyo dwach corruption tenen kod immunity tontie evidence in the public domain nitie budgeted corruption in State House in the mark president penji di make koro mondo waked kod mibadhi madhano kwalo go ARV nyangu dispensary e Ugenya ama corruption ma gero barabara mondo beleto man maraming tinga biro to furo dichiel kendo furo koduogo to mila deko sed mondo waked kod mibadhi no nyakwacho kod mibadhi man State House emomiyo ker marono wacho ni kodonjo to tuo modwa kedo gen corruption otame kotame kuom jogo mapamo to pako dongo tame koro man is a big failure manyaka walosie gima kendo nyaka walosie en ni Ruto awacho ni en failure number 1 no wach en ng'at mawacho to lokre immediately wacho achaki ni kama no wacho mokwongo no wacho ni not judicial killings the first year modonjo onego yawo Kisumo radar kusekonego nineno kusekineno
onego banyaka joluo matiyo kode boluongo press conference ka gin god IG of police buka chen akisumo ka marachiel kane manotho manorimo no bolo mwapako no luongo press conference bacho ni ok no negi lamo wache no jogo no gole mani mucha rito ko wach ne wanego mano Ruto for you ni bende ko wacho giboro sani to kin ami example inge gilo ni BBG ingeyo bali kora ngeni ko de krodio sim andika mane Ruto tumogora la kodinga point number 1 onge nek haoyaye mega yode osaidi ka wodo kinyi to lalege o mano Ruto for you kono Ruto lacks honesty and goodwill Manosco 0. Okay. Why are the belly? Sade matreka do bungu wacha. Well, also about to watch my very important leadership and integrity. Yes. Leadership. Chapter 6 of the Constitution. He looking here Ruto chale. Here from here we and Kikoke. Those go near the leadership and integrity. Kick it down or kick it down. Dog and Katiba can them a dog in it. King here Ruto cha. From here we and Kikoke. On matters of leadership and integrity. Di meadi. Wasibeja Kenya. Yani jokuoye mondiko. Okay. Jokumandi cases madogo ngikote mondiko. Okay. Yani ngama KRA donjo ni dai millions mang'eny e Ruto keto chairperson ma KRA. Koro Ruto ni kata kuwa mie negative 1. Do akoso ne ahinya. Okay, wewe jado bungu wacha na bungu wichi ni wacha na ngoko mie koro rating. Hivi njoga kwa dhiambo jiro buoyo. Manuto siep na ahinya bungu wichi wasekendo ahinya. Agoero kamano kaka ojiro wuoyo, but adwa na par ne ojiro ni deviate out of the questions mi penje. Ipenjo maber ni wawuoyo idwa ni mondo ojiro o react e wach mar affordable housing to gi wach mar SHA. Yie na chak mokwongo kabisa ni e wach mar SHA to gi wach mar health mangima. Mokwongo adwa congratulate President William Samoei Ruto for elevating JTRH Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital to level 6. Ma en gima ne poko tim chien kucha. Wangene kata mana President Uhuru Muigai Kenyatta otiyo motieko ike 10 modhi yweyo mowuok to weyo kapok otimo nwa the elevation mondo wabedi ni hospital no bedo full parastatal manyalo konyowa e weche mag full referral. Kendo nyaka sama wuoyo kodi niendi koro tiyo e yore mowinjore nikech allocation mane Kisumu County ne keto ne was 1 billion to Ker William Samoei Ruto keto ne a tune of 3 billion. Ma by the time man was the State House, mago are some of the things mane wa showa ni koka o serikal to di keto ne full allocation ma oko the cost of gik ma onego beno yudo in terms of basic equipments manyalo konyo weche mag treatment mondo wayud yath maber, wayud daktache, wayud gimoro amora mwanya yudo in form of services. Sani ndi wa mor gi mano. Adwa na chaka wachi kendo affordable housing mowueni nitiere kaka affordable housing ni jiduto te kaka wan jo Azimio moluor Raila Amolo Odinga ne ni kode manifesto ne, William Samoei Ruto ne ni kode manifesto ne en gima nobedo challenge before the court of law. Court no chako mie goodwill. Samoa dhigo mbele niendi wadwa wacho ni affordable housing migero in each county mokwongo ose change the face of those counties. To jok mabende tiyo kuondego ne waneno kata mana kawuono wang' jowi Ramogi ka nyako moro wacho ni kawuono koro nyalo yudo kako nyalo keto chiemo e mesa nikech koro tich oseng'eyo kendo koro nyalo dolo chuma. En adier ni yawuotwa mang'eny kata Kisumu ka, Siaya, Homa Bay, Migori, Nairobi and across Kenya kawuono yudo gimoro ma ginyalo dok godo e ot because of that. Iyudo ni materials mabedo supplied, gimbe gibedo supplied locally. Nyiso ni jowa ma uso materials gimbe gin gi pesa. At the end of the day nitie gimiluongo ni circulation of money kaluwore in the chain mar ohala matimore mar gero uteni. Miana wacho ni en gima ber nikech kata moger Kisumu waka, Anderson igero ka, Makasembo mayande kero gero ka endi, mayande kero yawo ka, duto matimore Kisumu ka waneno kaka Kisumu dhi bedo. Kendo ka ker biro wuok
to biro konyowa kaka oganda. Yiena kora dole gini e counties wa mag Luo mondo asungi e nyadhi mar gik mosetimore sirikandni nikech nyaka wayiere owadwa Trevor ni siasa mbaya, maisha mbaya oseinyowa mane moluor manosedhi e yweyo kata manosenindo ma Nyasaye oket chunye kamokwe. Ker Moi ne wacho ni siasa mbaya, maisha mbaya, kani pinge to onge dongruok kata achiel mane bire gweng'i. Kibaki bende ochako tiyo kodwa kato ni kane siasa nitie manofil ni ok ber nokokelnwa dongruok. Ouru nyo biro kaeri to tok mosro e kinde kod Raila Amolo Odinga nitiere mane waneno to kane pok gimosore to onge dongruok mane bire i Nyanza waka. Omiyo gi sani kasungo nyadhi ma Kisumu wakaendi Moi Stadium ka koro saniere jolweny osebiro kendo koro idhi losnwa goyo mowinjore. Ei Kisumu waka asewacho ni elevation mar Jaramogi Teaching and Referral Hospital, asewacho ni wach mar pur mar niang', asekoni wach mar pur mar mchele. Yiena mondo achaka koni kendo Kabonyo Aquaculture kama koro iloso factory maduong' madhi konyo jowa to dhi keto rech bende ma jowa nyalo yudo fingerlings kanyo to kanyo bende koro gik moko biro bedo mopogore weche mag pur mag rech. Magi gin gik moko duto madhi mbele mwanene e Kisumu waka. Te Kisumu waka endi sirikal mar William Samoei Ruto osebedo ka engage joma tindo through PS Raymond Omolo mojiro wuoyo kuome kanyo no. Ka ng'iyo ni to vijande wete wanyalo bedo empowered nadi. Nitie vijande moseyudo tuk, nitie vijande moseyudo boda. Magi gin gik mane pok otimore e sirikal machien kucha. Ma e sirikal movalu jo boda kendo nyalo bedo godo piny mondo gogo mbaka. Ma sirikal movalu mama mboga kendo nyalo timnegi arambi kendo ginyalo ng'eno kaka gidevelop. Ka wawu Kisumo ka we wadhi Siaya waneno stadium ma Siaya ka Ker William Samoei Ruto otieko gero kendo mano en gima wanyalo wacho to chako gik ma osebedo katimore kendo Siaya Referral Hospital en gima Ker osewacho ni osekete pesa nodhi loso mondo mi okony go jo Siaya. Nderni mathoth nye waneno ka Ker nyodhi Siaya kaka nyo wacho kaka nderni go oseketgi e budget kendo ji duto yiere ni mago gin gik manie budget ma wabunge ma represent those various constituencies oyie mago gik mantie. Kwa dhi Migori Ker tieko stadium to Migori bende nitie nderni mathoth migoyo lam. Kwa wuok Migori wadhi Homa Bay e kama koro ji neno ni Ker ogoye tach kendo setiye moingo kamoro amora nikech kanyo nitiere paya to kanyo nitiere fresh fish market ma Ker ogero to kanyo Ker ogero state lodge ogero Homa Bay to nitiere quite a number of projects ma Ker otimo kanyo. Omiyo yiena mondo awachi ni an amor gi Ker to nikech ne ok adware bende ok agone ombulu to timonwa gik mabe kata ka nohero doko timonwa nikech Ker mosebedo loch higni go duto te ok osegerowa kaka oganda Luo nikech ok wasebedo ka wadwarogi. Omiyo Ruto kotiyonwa gi pesa motiyonwa gogi to kawo yawuot Luo keto machiegni kendo konye e sirikal. Ker oparo yawuot Luo momiyo wabunde ma PS Raymond Molo obeti kawuono koro idhi ndiko police officers karibu 10,000 mano yawuotwa bende biro yudo nafas mar donje to jo Kenya be biro yudo nafas mar donje. Adwa challenge Ojiro ni Agudi Dibeta en ng'ama kwano ni mato ber, mato rach. Ojiro ok nyal bedo ni chakre ne wachak wuoyo en onge gima ber ma Ker osetimo duto rachne. Emomiyo adwa challenge ni kaka japiny katiba wa omiye ratiro ni kofil ni gik moko ma Ker timo ok ber. Ojira nyalo kwayi ni mondo ichak constitute a process mar impeachment mondo mi ine kaka Ker nyalo gol through jopiny ka en gima inyalo timo nikech fil no rach nikech Ker to kata rach kata ber to dhi bedo kacha nyaka 2020 ang'o the end of 2022 end of 2027 mwadhi ni beno ka Nyasaye omiye teko nikech bende en go campaign ko wuoyo gi jopiny or the pick up from 2027 to 2032. Onge Ker historia mar piny Kenya ma osedhi dichiel duto osedhi diriyo omiyo 2 term to en gima is confirmed. Adwa na tieki ka wacho on wach mar agenda no ni kaka oganda mar jopiny gisani gima duong' monego bed waketo machiegni onego bed ni watimo gimiluongo ni checks and balances kendo yie ne Ojiro adwa ni mondo wakonyre kode kama rach to wasiemo SHA
nyocha pod korka okele as a pilot ka ogole from owuok from NHIF. Challenges nenye pod nyaka bedie nikech nyien gima nyien manye pod korki bedo introduced. Kanye timo the transition process nyaka kaka koro nyukete gote. But gisama wuoyo kodini, awuoyo go jiro as a leader nikech adwa chunge MCA Makondele Ward. Adwa nyiso jiro ni every day akao jotuo magin jogo mok nyal konyore tachulo negi SHA anawun personally achulo negi SHA tatero gi nyaka thieth osiptande wa. SHA sani koro tiyo kendo konyo oganda wa. Weche mag mibadhi adwa wacho ni mibadhi is a collective responsibility mar every Kenyan. Kana wuono bungo wich ane machiwo bribe kata soya to ng'ama moko kawa soya cha ng'achara tambarach wachaki kaka jopiny ni mondo watiek asoya mondo watiek mibadhi nyakwa bet piny kuom leaders obed MCAs, elected leaders, non-elected leaders, the religious leaders nyaka president kadhi malo obed a collective responsibility. Kero knyagore gi mibadhi kende ng'at achiel to police to kao pesa kondaele gokinyi en roundabout. Police to kao pesa kao pesa roundabout makure ma jaramo ma Patels to police to kao pesa roundabout mar Kisumu Boys. Police to kao pesa Nairobi. Corruption nyaka wa fight waduto wateka ka jopiny joma chiwa soya gi joma kawa soya wayiere ni corruption en gima rach mondo watieke level duto te mar gavana. Erokamano Nixon daka matin ka Samio Dhiambo jiro daka chiel walor sa koro rumo. Trevor angi meda ma dakika moko. Trevor SHA affordable housing. SHA na wuoro gimomi igolo NHIF tikelo SHA. Gimomiyo ni loko nying ok nang'eyo. To nayudo katimo nonro na. Ni nitiere achudhe mane nitiere NHIF manoyawo osiptende mang'eny. Ma pesa ne wuok e NHIF kadhi osiptende gi to gine jotelo bende NHIF ka to gine dakteche bende mamoko. Negi kao pesa kagitero kuonde ka. Mane momiyo ker noamua ni nyaka gol gini te ichako manyien. Mano ne dhi konyo jo Kenya mathoth. Kochake manyien kaito system ikelo to koro ng'ato ka ng'ato nyalo yudo thieth mofuyanga gi dho loka. Ruto pok osetiyo to nitie gik mang'eny madwa ni mondo tim. Affordable housing ni kendo Ruto agonero kamana inya. Affordable housing ni ing'eyo maler Trevor oganda wane mathoth wa ni ute moko mineno wadake chuny boma kagi. Ruto no biro ga affordable housing mar Raila manokelo nwa Mathare cha to chako kelo nwa Kibera. Ruto koro ne tinge mana malo nikech ene makoro en ker mondo mi wachul udi e yo mogonyore. Nitiere jok makoro nyocho ketowa mabechot kende ni malo saidi koro jogi emogang'ap gore landlord gi osegang'ap gore gi wuod lang'oni nikech ogero nuo udi mayot manengo gi ber. Temo mi ineno ka kata dala wakucho awendo gi gintie migochwa gintie Homa Bay gintie. Koro Trevor gima akwayo ni kero nengo timnwa kako oganda maluo ndawa mitero thika cha oduoknwa Migori oduoknwa e piny luo o rech mitero dhika cha oduoknwa. Tachaka wuoyo gi Raymond Omolo osemigi tich. Raila omiyo mbadi oti olos mare. Raila omiyo Ope Wandai olosnwa sitima kako olosono. Gima akwayo ne Raymond obed kaka Isekayo yugi mane kwanyo nyaka jokwathe pap to kete lori titero dhi bedo polise to bedo nyaka jolweny. Sani ok wadwa ni Raila otimnwa gimoro amora. Raila osetieko tich omiyo Ruto joge gine magi yaknwa gikel gipognwa. Erokamano jiro daka chiel ng'eni Sarach yiena mondo afwane jomoko nyaka afwane jaoda manyaka Sgunga gi nyithinde. Achaka afwaye ne jobunge la wananchi
ma John Saga Madare tafuae nosiepe na te manena sani ma katieko tawacho ni Trevor ago niero kamano kuom luonga ka tadwa ni med luonga monda wuogi joluo sani wadwa ni mondo wayak piny kako ganda machielo chose yake Raila sesoa ero kama daga chielo jiro sakoro raj gima dawach ni Ruto chal kod Therpur manyaka golle na wang kendo nyaka tingene mana kiboko yaka dolo lain nwachi seneno ni okonyal timo kende nyaka timna kode kamano to mara ariyo en ni ana wacho ni Ruto ofel nwach no wacho ni kodonjo to mama mboga ge boda bro yudo tich to chakro kodonj en otimo mana gi mwaluongo ni shipping Kenyans for slavery en ko tije koro nge Kenya tije koro kanyo to tije maber wacho ni koro ni etien ni jo Kenya yude en mujengo koro gimanda wachi ni wan kaka yude mar Kenya kae nyaka waked ni katiba nwach kwani kamosrok onge tok dala tok dakwodh katiba mnekwa ked ni katiba engima winjo ero kamano jiro mano bungo wich bunge la wananchi caucus president kani Kisumu Nixon owuor bunge la wananchi Mathare yodhi ambo jiro jakende raticho gande ero kamano ure nyakongono mbaka juma ni tegi dwe ni te wadi kama mana gomba kaka jatend piny Kenya osebedo katiyo higni 3 mokalo ibedo winjo pachi 3-6 eka kinyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guo ocha pesa nini maber nyoka Yudo mo madajre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar nyiewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million